Machiegni kendo nyakwa Ramogi. Riwruok mar jopuonj KNUT koro wacho ni sekta mar somo ni kama rach nikech sirikal oserem chwalo omenda ne sikunde, gino momiyo jopuonje sani kale pek mar chwalo chenro mag somo. Kaluwore kod jagoro mar KNUT Collins Oyu, ewi atamalo 50 mar omenda ma sirikal onego chwal ne sikunde, e tam mokwongo, sirikal osemana chwalo atamalo 25 kende, gino mathiro chenro mag somo kendo duoko chien ondamo mosebet kigoyo e bero somo e pacho ka. Oyu bende wacho ni sirikal onduso kwan omenda michwalo ne jopuonjre ka japuonjre e skunde mag senior secondary kowuok e Sh21,000 nyaka Sh17,000, gino ma bende medo thiro chenro mag somo e sikunde. That was presented to my office by the current chairman of Kenya Schools, Secondary Schools Heads Association. It is pathetic, my brother. And I want to tell you, even earlier, the issue of capitation for senior school was at 21,000. Immediately, it was reduced 17,000. We don't understand the rationale. And I want to tell you that heads are crying. Principals are crying. The situation is pathetic. I don't want to go beyond that. If you understand the word pathetic,